giwegi kawuono e judgment mane gigolo nyoro giyie ni process mawango okunyisowa ama sheria mawango okunyisowa ni chairman uripoti mango commissioners mokadek gi gin role gi commission gi enango mano gin giwegi ema giyie kineno oboke mane jo IEBC oketo ama chairman mar IEBC duol mar IEBC noketo nowacho ni tich mar yango kura mar ker en mare kende ma commissioners okobedo involved kenineno kano wacho ngino notimo kende to kidhi affidavit mar commissioners ang'wen ka ineno ka gibe giwacho notenggi to waneno ka Supreme Court chope finding mawacho ni IEBC commissioners te no participate penjo ma jopiny penjo Supreme Court kondo gipenje judgment mano wuok nyoro ni ka IEBC chairman wuon e affidavit mare mano tenda kaka evidence no wacho ni gini notimo kende to commissioners wacho nok gibedo involved ere kaka IEBC nyalo chope finding mawach niya commissioners no participate seche ma IEBC through their chairman wuon owacho ne jogo ne ok notimo gino kende omiyo ineno nitie pogruok mar paro e yo mar judgment kaka nondike kod kako chopo sane nitiere contradictions moko nikech kane gineno ni gino notim e yo makare kendo onge gimoro mane rach kode ang'o momiyo e judgment masani giketo recommendations ka giwacho nitiere okang' moko moripo kaw mondo yal ayanga ama opog ayanga gima role mar chairman nde en kod gima role mar